Ero kamano nyako Ramogi kuom yiero Ramogi TV e odiechieng' mar Jumapil mokwongo dwe mar 2 2025 arwaki ni machiegni twak mar ratil odhiambo ma kawuono wadwa keto piny Kenya e ratil. Piny Kenya en piny manyasi kendo manyadhi. Kata kamano nitiere gik moko matimore ma samoro ji nyalo penjo ni to magi be gik marieyo piny mamiyo piny bedo gi yo maler koso nitiere tungni. Siasa chakore moiu. Ndalo moko kana bedo gi wenda kane ging'isa ni kogo ombulu ni to pach ja siasa en yer kako nyalo yudo komno kendo e yiero mabiro. Dipo ni ng'wejni koro ni e chunye kendo ji ong'iyo yiero mag 2027. Ang'o gini mawachore? Siasa medo twere. Chal ka gima idwa los riwruoge mabiro tero ji e yiero mag 2027. Manen jalup jatend piny Rigathi Gachagua koni chieng' tarik 9 obiro nyiso ganda jo Kenya kama en doer ni mondo gilu bang' fwenyo kata winjo gimoluongo ni ground. Dipo ni in bende osewinji duondi kaka ground? Weche nitie nyako Ramogi. Tungni mosebedo e piny mar Democratic Republic of Congo, jomoko koni dipo ka orocho ng'wech mar Raila Odinga dhi manyo kom mar AUC kaluwore ni Raila nyose luoro piny gi rombo kendo gima nodong' en mana rito ndalo manok kende modong'gi mondo odhi goni ombulu ma en yiero madhi timore nyako Ramogi e kor dwe mar 2 yiero jakom mar AUC. E kinde manyo jatend piny Kenya William Ruto luongo romo mar jokanyo mag riwruok pinje Afrika ma ugwe AUC. Jatend piny DRC Felix Tshisekedi to nyoko ni en owuon gang' ok odhi nikech nitie kaka nyo gigwarore kod jatend piny Rwanda Paul Kagame. Paul Kagame benyo yao amen moro gi jatend piny Afrika ma milambo Cyril Ramaphosa. Weche nyalo dhi nade e yiero makoro chimo AUC tarika 15 mar dwe ni nyako Ramogi. Twak mar ratil chakore sani. An kod Brian Weke machiegni Weke. An kod Mulo Junior machiegni Mulo. E lai mar simu kata lai mar lony manyasani an kod Dr. Mark Matunga nyako Ramogi ma yudore achiel kachiel gwenge ma Mfangano e county ma Homa Bay. Machiegni Dr. Mark Matunga. Pero kamano George Bach mos na Mulo kod Brian video winyorudo gikaw mos ang'eni gwenge ma Mfangano bor kurang ni chun mondo iti duondi matin mondo chop Nairobi gi teko mani malo. Kata kok kamano to wacha kata twak nikech mae en odiechieng' mokwongo mar Jumapil dwe mar 2 ni. En dwe Jumapil mokwongo dwe mar 2 2025. Omulo machiegni piny Kenya chimo kanye? Ero kamano George Bata winjo kiwacho ni ati niri gijibro nyiso jo Kenya tarik 9 gimoparo. Ene mowacho. Odhi nyiso jo wa Munyoro gi jo Nyeri gi jo Mount Kenya gimoparo ni jo Mount Kenya no paro yani jo Mathioya jo Runyenjes gi jo Nyeri ok ni jo Kenya. Yeno odwa nyiso jo Kenya gima giparo kaka Mathioya gi wa Munyoro. Koro man to mare ing'eni gisebedo gi comedies mang'eny lakini siasa to chakra chaka nikech wan kaka wang'io kaka jo Kenya kwanza ni tigi kuma no promise jo piny manyako wa implement wa make sure ni gik mana promise jo piny wa tieko gi te ma jo piny onego bed ni menyo wa gitaya konge ni wa chiko gi barabara wa chiko gi gima kama wa tieko te wan koro mane gimo wang'io siasa poko chakore wan kaka wang'ie jo matimo comedy jo mamiyo ji nyiero miyo ji nyiero joma gin gitamo gogo jogging gi jog koro wamiyo gi time lakini kogi 2026 2027 kakoro wayao pap makoro ji orwako boxa ji dwagore maber tabu yudo kombe wapango tich to kwatwa tugo wambo wang'e kaka wang'iye manen jatend piny Rigathi Gachagua koni kane Ruto timo limbe kano manyo kom yiero ma 2022 ne en mana gai no mwega woro aku to sani koro musangarire owacho ni ile ang'o matimore in Weke king'iyo gini ing'eyo Bati yes jogi nang'isogi ni Rigathi Gachagua ni tere uru mos iwarok muchakre kode ni ok bi konyou sani koro iwinjo kuyu ma piny ngima sani onge ng'ama odwa winjo mana Rigathi Gachagua. Koro Rigathi Gachagua owacho ni ing'eni nosewacho ni odhi wache January. January noko wache. Chakoro January orumo. To kwayo jogi ni omiye time odhi miyo gi feedback Sunday mabiro ni. Wambe mna kaka oganda wang'iyo gi gidine margi. Kaka ne gipange
kaka weche no dhi tinde kata jatend piny ok anene kodhi kucha nikech kucha kipindi manouso gi stories maonge ok onyal dok kono koro obiro korwa koni odwani wabed kode wakonye wabe wang'icho apenji weke kapo gino uikoru mar konye nikech kane pok waikore konye obiro ni wakonye wabe wawinje thuolo mogik ma ji ariyo gine ni kanyakla jatend piny William Ruto kanyakla kod mane en jalupne e kinde no Rigathi Gachagua ne giluoro Nyanza mangima ne gidhi Kisumu, gidhi Migori, gidhi Homa Bay, gidhi Siaya. Miel manomiel mogik no mielo apani Homa Bay. Momiel adua mowacho ni jokanyana muntie. Kaso kodhi Kisumu wacho ni he ma kondele. Kaso koro sani jatend piny William Ruto oneno ka koro dhi e gwenge ma Nyanza sana kendo wacho ni jothurwa umor, jothurwa untie. Kaso kodhi Western Musanga rire. Koro penjo manitiere kania. Ruto sefwenyo ni kocha ok dhine maber koro oringo dhi koni dhi konye gang'o be nitiere kwano ma kogo maber to donjo kapoka duoko kuom nikech mulo ne gi wach moro mane dwa wacho we penjene Dr. Mark Matunga piny Kenya ni chal ka gimo ringo dhi spidi kendo yawa ka ng'iye to ji neno ni siasa ma 2027 koro semana moko ji manyo kuonde ma ginyalo donje rode ma ginyalo thurore go mondo kaber to gichopi kama ginyalo bede kombe mayom e yiero ma 2027 ini wuon Kenya en kama chalo nade e kinde ni kakoro dwe mar ariyo higa 2025 chakore bachi ero kamana sewa chinua muso Brian Kudumulo mfangano mane kakwargi Brian now imanyaka onge eni kaka ne wachi motelo siasa ma Kenya kate piny moram kata mana piny Amerika sani ma Trump osetieko mana juma achiel eseche ma ng'amo yier ochamo gima ng'amo yier no chako timo e thuolo ma ochako godo tichni en temo chopo singo mane omiyo jok moyiere to kong'iyo godo mbele ni kochopo singo gi ibro yiere kendo jogo moyombi chako pangore e sechego mar ng'iyo mbele ni to ere kaka de wagaji ng'ani mondo mi wan bende kachopo yiero mabiro to wadonjo ei pap gimoro Brian atemo wacho kanyo ni Ruto temo biro mwalo koni to watemo ng'iye ni sirani ok anyal dhi winji kik winj ni Sunday mokwongo bang' kane Ruto stamo muka nobiro Homa Bay kendo osebiro Nyanza di pagariyo kata mana ndalo mane weche liet ahinya makuro weche nopogore ka koro kik ng'ato par ni nikech koro ni Mount Kenya koro liet ahinya Ruto osebet ka biro e Nyanza ka to biro neno osekelonwa ber miyo kata kwago siasa nyaka go siasa kwang'iyo ni to wachomo kanye ang'o ma wawacho ing'e ni ng'ato kaka osiepna wa Brian ne pok obedo e sirikal chakre min gi nyuol koro kung'eyo ni ka intiere sirikal to winji wuon ang'o to winji tim ang'o emomiyo ineno ka sani ODM nitiere e sirikal kendo e sirikal chunye iye kabisa winjo ka seche moko Brian wacho ni pod wang'iye ing'iyo ng'a duoko penjo ni bati mi penja ni to piny Kenya ochomo kanye onge chieng' mane waseweyo siasa e piny Kenya ka onge chieng' ma piny mangima noseweyo weche mag siasa nikech weche mag siasa otudore gi weche mag ngima otudore gi weche mag dongruok otudore gi weche ma piny nyalo dhi godo mbele mane e siasa ng'iyo e seche ma koro siasa bet ka tedore ok rach nikech chien kanyo nineno kotedore ndalo moko ma Brian ne ting'o mana sufrie dwako mana sufrie ting'o sufrie nyoro ka nineno kotedore kar Gen Z ka yo mar 6 mokalo ma koro piny nyodiet kabisa ma President Ruto otimango o disband cabinet e thuolo masani ka ere siasa gik mag Gachagua wacho ka mano ok en siasa ni koro piny otedore anyisi maber ni piny Kenya ni kare sirikal temo
kaka owinjore mondo mi ochop singo mana kaka winjo omulo wacho. Nikech kata wan bende wa encourage president ni nyaka ochop singo mane wacho ne jopiny mondo koro ka yiero mabiro 2027 odhiene maber. Erokamano nya Dr. Mark Matunga ka nitiere mfangano e chula ma mfangano e county ma Homa Bay chiel kachiel kowacho ni piny dhi maber kendo siasa dhi adhia mbele. Wacho ni eni sirikal mane mwacho ni onge. Mokwongo ni Mark Matunga gi mfangano en kwarwa. En kwaru? Nikech an nyakwar Kakimba mfangano. To aneno kondike ni en jalony ja kompyuta. Emomiyo wach siasa pari poko winjo maber. Kompyuta to winjo. Aneno kata ka mfangano ka bentiedo. Yani wawinje mayom. Network ber. Bati adwa ng'isi adier. Piny tek. Adier mako wacha adier makoro kwariambi. Piny to tek. Piny tek ne jo siasa koso ne jo piny. Ing'eni Mark Matunga nyabedo ni en serikal gin go mulo todla. Ginyabedo ni gin serikal giwinjo maber. But sie kata kama nitie mfangano no. Nikech anadhi mfangano mang'eny. Tadhi Rusinga, tadhi Kasugunga. Piny tek. But jogi kaka weche dhi okuyo to sea. Jamlima te ma Jameru, ja Kikuyu, ja Embu osedar. Ja Embu anare to Kithure Kindiki ni sirikal. Ne kanyocha ni onge no kineno mane gidhi Embu ma jo Embu ne nyiero rais kawacho gik boko. To ki nyinge moko kiwacho Gachagua to gipamo ma githo athoa. Kiwacho nyinge jatend piny to giling. Bati gik mo osekethre. Problem mang'ani nigo madwa ni akonye. Yes. Ineno gik mane giwacho ni gidhi timo ne ji. Pesa mfukoni, wacha hustlers, igolika, tikelika. Mano narrative ma kadegi luo, degi ni mabor. Sani, wan kaka joluo. Be wamor ndi, wano kwa gocho ne serikal ni. To semiwa gine dek. Gimana nyakonye kisiasa kata Mark Matunga kamentie. Owere gi wach pod odwa balance jo mlima gi jaluo. Kodwa ni okonye 2 years modong ni fulfill pledges mane wacho. Okoro riembe jo milima orwak gi joluo. Ok riembe gi igolo gi egola. Iwacho ni ang'omiyo iwacho ni kiko balance. Ok balancing. Tiende nango. Ka ineno ka ne odonje telo. Jo mlima no mi ministries aboro. Jaluo mi adi. Achiel. Koso mane kia. Wale mane minister kende. Sani kodwa ni okonye. Mokuongo nyaka abductions man timregi. Jogi samora pejre ni be gikonyo jatend piny koso gihinye. Serikal mane mosebedo run gi threats. Sani jaluo ng'ama kawaida gi Mluya. Ing'eni ng'ama nya konyo ng'ani en na jaluo Mluya gi Jacoast gi Nyalo Thistan. Sani is the time makoro nyakiti ne jo piny. Tije mane wacho ni dhi miyo yudhe ka. This is the time. Issues mane wacho ni idwa chenjo weche makoro ichako gi piny kibiro malo. My time. To kinyal bedo ni sani pod inyri kuom jo mlima to in kod gi aboro government. Chairman mar budget Jamlima. Leader of majority Jamlima. Central Bank Governor Jamlima. Koro ikonyri nade. Sani kodwa ni okonyre, it is very easy. Number 1, omak no SGR mokwamo ka. Oluar no Kisumu modhi nyake boda either odonj Busia kata Malaba. Kodwa ni okonyre. Okaw dual carriage ma Nakuru ni. Mose chando ji for many years. Oluare Mau Summit. Muluya ka donjo kanyo dhi dalagi. Mau Summit kosewei idonjo Kisumu. Kosewei idonjo Homa Bay. Jakalenjin be summit kanyo odhi kakodhi. Mago ima gik manya konye. Okay. But siasa podudwa bedo gi jogi atirere akia nango mano ok bi konye. Nikech sani be jakom awinjo ka Mark Matunga gino wacho ni wane wokwane serikal. Ng'ama ni serikal en experts mane wamiyo jogo. Wan nyaka wawach gik maricho serikal ni. Nikech jopiny hinyre.
mano to nyaka ging'e. Omulo ne giwach. George Bat en gima rach sana kendo en gima litna ka Brian pod opako pod en katikati pod opako jo Wamunyoro kech Wamunyoro gi temo osetuono oganda luo kura gise ne ginyiso kata jakomno rwak wuoche magidwak idho go milima to milima no en opoth koro ng'at ma pako milima en ng'ama wiye rach ing'e ni samukoso rugi ng'ato ji duto gin jo Kenya jatend piny wacho ni ber ka ji riwore ga ji to riwore jo Kenya riwore te ing'e ni an gimoro ing'e na ok adwa gimoro mwacho ni kwan ni koro milima kosedhi ni koro pod wang'iyo ni kwadwa ni wakonyu magi ago komoko adwa nikech jo milima gi ing'e ni negi underrate Ruto gikawo Ruto ka ng'amoro negi no ng'ane wanyalo keto inyalo paro ndalo Moi mane ka modho gino wacho ni njonyo gino wacho ni waketo ng'ane ka wadhi gole after 2 weeks jogi nicho Ruto kawo kura ka okawo telo kaka ker to gina ni gidwa gole mana immediately mane meno ka ne jenzi wuok mo owang'o parliament gik moko lich to Ruto golo press kucho owuoyo gi jopiny men kaka rais to dwaro ni deputy ni obed kude machiegni deputy ni Mombasa embe koro keto flag ariyo kucho jogi gi microphone maduong' mar president embe koro owuoyo gi jopiny to jogi ne dwani mondo gole to ngene sama osegol ng'ato nikech ogol ring'o e dhog rigiji koro ngene sama ogol ring'o e dhogi to ibiro wuoyo kaka idwa wuoyo sama ukoso nugi ng'ato pod oywak mane meno Ruto pok odhi Mount Kenya nikech oweye mondo oywag gik mondo oywago gik komedi moko mowacho go kata no wuoyo gi wek ka to wanyise ni seche sani ka ponin gi mirima matin kidwa nyiero matin ti rigiji ko wuoyo to ibiro miyo mor matin nikech nyako wach gik moko nikech en gi mirima cha to gima nenore nikech ineno ka deputy president Kindiki ne ni Meru ne Embu sani en Nyeri o launch project gima sani wa focus nitie gik mano jo promise jopiny wadatimo na jopiny but wan kaka joluo gi jo chak wan jirani wan jo muwuok kamoro achiel wan onge ng'ato gi shida mane meneno ndalo mane jakom riwore gi Uhuru Kenyatta niluongo waga no my brother no miwa kata mana ministry onge ministry mano miwa sani kane Ruto wabira ni miluongo ni broad based government to nano ka sani wan gi ministry di to ada nyiso Brian weke nikech samoro kegi matimore ODM kata okada we elo ODM lakini gima chalo weke to gi Edwin Sifuna gin gimoro achiel nikech weke advisor mar Edwin Sifuna but gimang'eyo mano waonge chieng' ere tas mar ndiko gimang'eyo ni sama jakom omosore gi ker William Ruto machungwa nosekawo kete wheelbarrow osekan ikulu mano ni state house koro jogi Brian weke gino kia ni machungwa no nikanye gin ginyalo wuoyo lakini ono gipen nyong'o ono gipen Gladys Wanga joluo kuma machungwa ni wacho no kilwelo okiwe ODM joluo te ni serikal onge joluo ma onge serikal koro ka onge serikal tena wacho na onge serikal odomulo ni wacho no kiwelo onge serikal okay iparo ni gik maweke wacho ni gima sani jatend piny winjo bed ni kete maino mare en golo reru mowuok Naivasha kani inland depot nyaka Kisumo ogol yo ma Nakuru ma dual carriage mawuok ma Osamet ni chwade korie Kericho morie Loret nyaka Buye orie kono iparo ni gin gik moko winjore sani ang'o mo winjo bed ang'o mono magi mondo ket ni gin gik manie mage plan mantie nikech king'iyo kata gazette notice mano ogol nyoro nitie tenders mose landi to my first time ma jomo miaso yudo bonus my first time mamu mias Regoniam my first time Masoni Sugar yudo profit ma 2 billion my first time inano ka Ruto se di Homa Bay inano ka programs gi projects matimore Nyanza ingene seche ma jo Mount Kenya wuoyo gin ngene namba chiel no ka gidhi kata December kana gidhi Christmas dhi karot ler king'iyo Mount Kenya county ka county nigi level 4 hospital county ka county nigi university wan kocho kane ji dhi Christmas inano kana Nakuru highway madhi nyaka kocha onge gimoro amora koro sani wan sani gimonego beno okonego beno wagodhowa wan dimbre wabed mamuol kanyathi akuru
to wabed joma riek ka nyathi thuol wang'eyo ni to ka ere kaka wanyalo chieme to ring'o ni wapogore apoga development madware Nyanza otimre kaka dwarore koro mbele kucho kupo ni wasetimo gigi makelo no development to mano koro wabo decide ka weke dwa support wa Munyoro onge shida to this is the first time wadatero jogi gibede opposition maji wacho ni ji diga opposition for 50 years gibe nyaka gibede opposition ka po ni wigi dwa bedo matek to wabode nyiso ni this time round gituo gi mako ikwach wada tiyo kod ibok berber but ngeni problem awanago en jogi gidhi ginyiso rais ni Jaluo oseluwi Jaluo ni kodi Jaluo koro ber jogi wuondo rais Jaluo kata kitimo opinion poll sani okwan kodgi gima wakwayo ni wanya konyogi kitimo opinion kitimo opinion poll awacho ni ya omulo dong na we mondo wuo gima giwacho ka giwe wuondo rais ng'eni jogi kosechiemo jogi ting'egi ni koro ng'eni kaka noseromo gi jakom cha muwuoyo mumosre Jaluo ikawo Nyalodia oyo awacho ni ya sani Jaluo be timo opinion poll ogin gi William Ruto nikech pod warito jakom warito waneni AUC ni dhi nade wakawe koso walwar to ka wakawe wapanga ng'o to ka walwar wapango nade ing'eni jogi ni koro ng'ani ema dwa wacho wuelo podium ni en makoro giyo ni Brad weke ma advice akian ang'o ina penji kama unupene uwe kadi jakom ng'ama fuo donge jakom kamobede in kata kiidhe wi yath okinyal neno kamoneno nyocha kawi Sifuna wuoyo mano wuoyo cha jakom no bedo piny owuoyo to jakom obedo piny iwe ni Sifuna no mowuoyo no jakom no kore mano jakom no ore 100% sapodi mano kalore gi in mano ka en kaka advisor ne Sifuna wuoyo liel mar Roslyn Odede kotieko jakom okawo microphone to jakom kaka ker marwa mar ODM okwa pingi kado dwa pingo Sifuna do pinge chieng'no kendo wacha gik ma Sifuna cha wacho embe wacha ni Ruto ne mano kawo ko wacho ni wan kaka jo ODM nyaka wangi rights mag ji nyaka wangi demokrasia nyaka watimango jogi kiwuondo William awinjo ko wacho gimoro William wanya konya mna embe kokonyre to konyre ni ok broadcast matindo ni kaka jogi madhi ema chiemo jogi mabedo makwar jogi mabedo igi dongo no nyuala kama in kore dwa medri jogi the only way ma wanya konyogi en ni pesa nyaka chup ni japiny ma Jaluo ma kawaida weke hasla masandre weke iwacho ni podu pimo piny ni ka AUC odonjo tipanga ng'o to koko donjo tipango nade Dr. Mark Matunga lweny manitiere Democratic Republic of Congo miyo jomoko ni kod paro isewuothe pinje iseno kaka pinje tudore gi yore machal kamano ang'o manyalo timore bang' moko kuom jotelo mag pinje mabende madhigo kura AUC samoro bedo kod ng'ur ginyalo bedo kod ng'ur gi jatend piny William Ruto manosewuoyo kodgi to samoro ginyalo wacho ni ma koro en thuolo ma koro ginyalo jwang'o godo Kenya nikech gichal ka gima Kenya ok osechung' e adieri weche mag kelo kwe alwora mar East Africa. Dr. Mark Matunga ineno wach ni gichung' ma gi ombulu midhigo e boma ma Addis Ababa e piny Ethiopia nade gi kindeni odong' ndalo matin erokamano George gima osiepna Brad ng'e ni wan okwan jodongo ahinya mokwongo mar ariyo pati marwa kaka jo Nyanza kendo pinje mang'eny mai Kenya ka en Raila Amolo Odinga en ODM ma Raila kowacho sani ni wadhi sisi kwa sisi mane pati koro kiko ng'awo ngimane ahinya kowacho ODM king'iyo sirikal manyocha nokalo nyocha wantiere through handshake kata minister achiel manyocha wan godo onge kata ndara achiel manyalo losonwa onge iyudo ka sani Ruto kanyo osekawo telo kata kanyo pok giriwore gi Raila osechako timo mathoth e Nyanza koro mano pogruok manyaka bede
Brian Chaknen. What they watch ma Manamarailo Nogo, Mara AUC. Unge gimalu and Marwan, and Anoka Iluon Mangan, Nilu and Madia, DRC Congo, Ibru Chocho, and Butch Rael, Okbi Chocho. You can learn DRC Congo, and Imano Chapo, Rignoro, and Gimosebet, Cadibele, Itulo Mangan, Catayoro, Gano, Usebet, Cadibele, Itulo Mangan, Nakakawono, Catamanora, and Chapamano, or Mare AUC. Unge ngamawa chini Kenya ya Miriambo katabe ni sekedi nyoko di ebuch ruto okolo niko mano odika ombuche utero gwen machielo kata ko ka ombuche utero gwen machielo okene ni koro kelo yot ne pinye miyo an ka kuom pacha namba chiel okapar ni lweny ma DRC Congo dichocho ombuch raen Namba 2 kaluwore gi kwan ma Raila osechopo mosekalo chini president Pradek mose confirm okane kamago brolo namba 3 kata kopo ni Raila okoyudo pomar AUC gima jok machalo nyakwaro ma Brian gi joma moko nyaka ni ya kom Raila Amolo Odinga ok dhi weyo bedo e sirikal. Mano tadwa ni tere bang. Ka osani kati biluonga tarik 16 dwe mar 2 penja ito makoro Raila ok oyudo kombe. Koro wadhi timo nang'o? Ibiro yudo ka Raila pod nitiere e sirikal nikech gombo mar Raila en dongruok mar piny Kenya, dongruok mar region. To oneno ni bedo ni machiegni gi president mabro konyo. Erokamano nya Dr. Mark Matunga. Mano kaka Dr. Mark Matunga odhinye. Wacho ni kata koko yude plan mani penjo cha. Raila ni e sirikal. Mano kaluwore gi Dr. Mark Matunga ok bati bi okramo gi TV. Mano kaluwore ng'awo. Dr. Mark Matunga. Correct. Kwarwa. Kwaru. Weke wacho ni sani kwar moinge omulo. Kendo ni chiemo maber e sirikal kabisa. Ichiemo maber nade? Ang'o matimore momiyo Uhuru Kenyatta nyogolo ywak? Niwe Uhuru ywak. Uyuak nade nikech Trump okuchulo osuru Amerika okur nyithi Amerika Trump ng'ado mana mwandu mawuok e pinye kabiro koni niwacho ni odwa timo gik moko ni singo manuketo ka achiel kuom gi en SHA ni ema mulo weche mag thieth to thieth ni manyo piny Amerika osebedo ka sira ahinya kata mana e kor gwenge makaluo kokalo e chenro mare mar USAID ka achiel kod chenro mamoko President Malaria Initiative PMI gi gik machal kamago Ang'o ma udhi timo omulo madhi miyo 2020 koda bich pogore gi higni mamoko mosekalo chienya kane Kenya ncha e yiero. George Bati wacho maber ing'eni Brian Weke gini experts gini wacho ni gini experts ma Kenya Kwanza koro ing'eni ntie embo chimo maber eminyana okwar moyo nikech gini ng'eni kaka expert ntie allowance mimiyo gi moyo wa matin ing'eni expert koro wano ko wuoye lakini Uhuru Kenyatta onge moral authority mar lecture William Ruto gimo onego beni ka Kenya timo nikech nonyiso jotend Afrika kata ko onyiso Afrika en ker ndalo mokalo to en mano onego beno bedo oketo weche maber mamiyo ok wanyal bedo ni wageno piny Amerika kony mowuok piny Amerika koro mai gima nyiso ni onyiso Afrika ni nyaka ji bed independent ji nyaka bed kigin ji nyaka los economy margi manyiso ni nyaka gibed gi pesa maginyalo konyo gi weche mag health mane miyo wan kaka Kenya Kwanza ne wan bedo gi gima iluongo ni universal health care gimiyo ni wakelo SHA to SHA ni wagole NHIF inyalo paro NHIF en gima nochak higa 1961 nochake chon lo osekawo time koro sani en no pod poko kokao kata mana 2 years to sani poko kao time koro no prauchiel gochiko koro sani poko kao time koro nyako bed gi challenges koro jomago koko ni sani tie ng'eno wasefwenyo ni tie stakeholders ndi jo wego hospitende ma gin tijgi gidwa ni mondo gimbe gichak chiemo kaka ne gichiemo wacha NHIF mane mi neno ka jo piny kodhi hospital to giriembo kech gimbe gidwa ni gibede system gichak chiemo wach sani to mane mi MPs no dhi e bura mowacho ni kan tie challenges mantie sani nikech sani idwa no ti to giwacho ni gidwa investigate mondo kan tie gima bedo improved
weche mag law kan tie gik ma jo ministry of team maber gidwa ni mondo tim mondo sani uti. Koro Amoth ma en director mar medical services no wacho ni as much as ni Trump wuoyo ni ok bi kelo kony kaka America, Kenya wambo waikore treasury bro make sure ni jomancha yudo yedhe bro yudo yedhe, joma bro yudo thieth bro yudo thieth kaka dwaro. Nikech Kenya economy ncho oseloso wach mag macroeconomy manyiso ni wancho loso economy maduong' cha. Koro economy masani koro wa focus en mar ofuko mar jopiny ma iluongo ni micro. Koro wang'iyo ni mfuko kaka pesa donjo fuko ng'ato. Mane miyo wacho ni koro mama mboga mancho wacho ni wuok e mboga cha to wuok e kibanda to kete super mini market cha. Mane koro sani gimo focus. Koro weki gino miwa mna thuolo gilenga mos nikech gin expertise magidwa ni gida advice wano onego begini iswa. To kaduge wach mar Congo, wo mar Congo. Yes. Anyalo nyisi ano kanya wacho ni koponi jakom ok oyudo nikech an awuoyo kenda wuoyo gi authority kana biro kama wacho ni wadhi miyo jakom African Union weke achiel ni ka kendo ne tarik anyalo paro tarik no wacho no omulo wuoyo kaka kanga ukau omulo toddler to nanyise dono ka jakom koro ni African Union sani anyiso weke kawuono tarik ariyo tanyise kawuono nanyiso jopiny ni wuo mar Congo ok ochakore kawuono. Wuo mar Congo, dhaw mar Congo nochakore chon. To ineno ka sani Kenya Ker William Ruto noseluongo meeting mar East African Community. Meneno kane giwuo kata ka Tshisekedi noko biro. To nyiso ni President East Africa oloso gimiluongo ni troops. Ntie jolweny moket kendo iluongo ni reserve. Oketgi ni mondo gidhi gi stabilize, gidwa ni mondo gikony jo Congo mondo gore gi rebels. To namba 2 nyaka ing'eni nitie gimiluongo ni SADC cha nitie jo Zimbabwe, jo Zambia, jogo te nyaka jo Botswana ncho se nyiso wacho ni gidhi gi support jakom mancha giselando kigin. South Africa jakom ncho di South Africa digeni South Africa president ma South Africa osiepe. Lakini mogik ni king'iyo Ghana ncha gidwaro ma secretary general mar Commonwealth. To jo Kenya ncho support candidate cha nikech nitie candidate SADC mane ncha nitie to jo Kenya ncho support gi. Koro gimbe gidhi gi support. Koro jo West, jo South gi jo kone jakom di bedo jakom kata chairman mar African Union kendo anyiso ni tarigni ubro paro kendo abro duo kabro nyiso weke watieki gi lunye kaka lunyo gweno ma pod tin kwa watieko dakika matin ngeni samoro bati kawinjo ga jogi bulo wacho ne ya wacho no atari ni koro gisedili gi macro gidwa bire micro to kare ni gitimo campaign yo ni problem mar Kenya en macro gichako gi micro ka gibiro malo ni koro sani ne gisetieko mamalo gibiro mapiny to e campaign gi wacho ni problem wan go ni mamalo ma chendo wadwa chako gi piny ka wabiro malo koro obulo u confuse wa mara riyo yes awinjo ka Mark Matunga ingeni Mark Matunga daktari eno siepna kendo en kwarwa yes ten ngama respect sana but Mark Matunga nyaki ng'eye Mark Matunga en ga walo dala kucho walonge ni Ajip en ni government in power en kata ko wuoyo na jopiny owacho ni an Mark Matunga atiyo gi serikal matiyo no tiyo gi ngama no kotiyo go kende en Moi Portland campus all right Kibaki no tiyo go Uhuru do tiyogo William do tiyogo dojo ni kata ka Jacob do bedo president do tiyo gi Jacob koro en jagidene en Ajip mano ke chande but ko bedo ni odwa pango wach Raila ni en mong'e kaka Raila paro ni kata Raila bedo chairman koso ko bedo ni Raila kuoge serikal ne Mark Matunga kiko par ne Jacob kama Jacob neno ka en America en ya komnen sawa watie ki Dr. Mark Matunga orit ya komo mi wa direction era ko bi wa direction sawa ero kama nya weke Dr. Mark Matunga wachi mitigo godo nyiso ni sauru mo kabisa kata kamano nikichini mai mabor goya ya secondary o kamato weche wacho tieki Dr. Mark Matunga ya komo so chiwo direction ani nyusi delorigo gi President Ruto mondo wager Kenya wager Nyanza koko ma Brian doke doano ero kama na
ahinya nyakwara mon. Giko mar twak mar Ratilo Odhiambo ma kawuono. Puoch gi pak ne Brian Weke, puoch gi pak ne Omulo Junior, puoch gi pak ne Dr. Mark Matunga kuom yudo thuolo mar loso e twak ma kawuono. Nyakwara Mogin bende ang'e ni kawo gimoro achiel, geno pod nitie, to chakruok mar loko ngimani en in. Thuolo ni oriti masani. Nyinge en George Bati.